Chunya odendo Nyasaye gokinyi ma jaber mochiwonwa kuom ng'wono, kendo achako agoyone erokamano Nyasaye nogo. O Nyasaye mar adiera ma ok riambi bende ok olokre. O Nyasach hono. Aneno bade kendo miya thuolo mondo achung'ie e nyimi gi weche moko malong'o makelo ngima. An mawuoyo kodi e okinyi masani, nyinga iluongo ni Pastor Bernard Otieno. An wuod jaduong' John Wiso Ore ma Jakochia. An nyakwar Ore Kawiso e tie got Ang'iro but sikul Nyaliang'a. Nyasaye maparo miere kendo paro nyithind ji nopara kuro kendo nonena kaka nachalo. Notimona ng'wono maduong' mar warruok. Kendo kawuono achung' e nyim piny ngima ka polo bedo joneno ni ayalo wach Nyasaye manowara. Kawuono abiro mondo wachak wapogre wach maber ma Ruoth oketo e chunya. Kendo tich abich ka tich abich, Nyasaye omiya ng'wono mondo achung' e nyim piny kendo mondo apog wach malong'o ma an go mondo it piny kod polo mondo owinji. Abiro mondo wawuo kodi kendo mondo anyisi weche moko malong'o kendo chunya mor ka ibi nwang'o thuolo mondo ibed janeno kendo ibed jawinjo mondo ikaw weche mabeyo mondo oteri e dala. Adwaro ni mondo ago erokamano ne jo Lolwe TV kama oting'o Sam Ochola ma jatelo maduong' mar Lolwe TV momiyo gini obedo marwa kendo en mar joluo. Wabiro yalo gi wach ma Nyasaye omiyowa kendo wanakel gi dhok mar Luo mondo ji Nyasaye owinj wach Jehova. Adwa ni mondo ago erokamano ne Nico Kelo gi jo Lolwe duto te man ka mosetimo mondo mi gini timre kama. Erouru kamano jololwe kuom kawo thuolo ni molok biasachu obed girwa mar joluo ma wayalo injili. Kendo ang'eyo ni kuonde moko isewinjo kendo iseneno injili moko beyo ndi tiwinjo kidinene Lolwe TV ka nitiere okang' moro ma de igoyo. Adwa ni mondo ago erokamano ne famili mara kuom osechung' koda e injili ni nyaka sani. Nyasaye mondo ogwedh jaoda Mary Atieno gi nyithindwa duto, wiya ok nyal wil. Adwa ni mondo ago erokamano ne owadwa Dan Owade gi jaode ma nyar Imbo mano pasta ka ginitiere Seme Kobudho. Nyo wan kanyo e chokruok maduong' mar crusade mokawo juma nya neno honni madongo ma Nyasaye timo. Owadwa Dan e gweng'u kanyo, Nyasaye oloki mondo ibed dhano malong'o ma Nyasaye timo gi chuny manyo waneno gi jaodi to gi nyithindi. Nyasaye mondo oting'i malo ahinya. Adwa ni mondo ago erokamano ne nyamera Lilian Mok Riek mar USA. En be Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Adwa nago erokamano ne mama Mary Abwao koa Papolengo Alego. Adwa nago erokamano malach ne Mrs. Obonyo ma min Oyugis. Mama, nyathi ma nyo olal e lweti, abiro temo, wabiro lamo Nyasaye gi yore duto. Nyasaye nyaka nochiwnwa dwoko. Kendo kata mana nyako man Mombasa gi weche moko kanyo, walame Nyasaye. Be adwa nago erokamano owadwa Yusuf Odimbo mar Starlight Senior Academy Dandora kuom gik madongo mosetimo ne Injili. Nyasaye mondo ogwedhe. Owadwa Michael Masiaga osechung' e toka ahinya nikech Injili ni. Adwaro ni mondo agoni erokamano ahinya, bende alamoni. Ang'eyo ni kata sani in gi lek mar bedo MCA ma Dandora Ward 43. Alamo ni Nyasaye, Nyasaye maratego mondo oumi kendo ka dipo ni en chenro mar Nyasaye to timni gimodwaro mondo ine gik mabecho kawuok e lwet Jehova. Adwa ni mondo ago erokamano ne owadwa maluor ahinya Philip Anei ma jaote ma Suba mar kanisa mar Israel Church of Africa. Nyasaye mondo ogwedhe kama entie. Owadwa James Eliakim mar Roho Kwe Mathare, mama owadwa, Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Nyamera Eunice Matunga ka Sori Center Kadongo, en bende wiya ok nyal wil kode. In bende mikawo thuoloni mondo inena sani kendo iwinj injili, agoyo ni erokamano mang'eny kuom oseyie kawo thuoloni no kende oseyieni mondo inwang' gik malong'o. Omiyo agoyo ni erokamano mang'eny. Bende awacho ni kapok achako ni aketo namba na kanyo kendo akwayi namba no ero goye kendo kinwang'o thuolo mar wuoyo koda, wuo koda. Wabiro ng'adore rieko e weche moko te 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 kata obed wach machal nade, wabiro wuoye kendo wanalamie Nyasaye. Osana maratego mokela kani. Omiya thuolo mondo walam. Omiyo akwayi ni kama intiere, donge diyie mondo igo chongi piny kibolori. Wachni en mana wach mikawo ka ng'ato dukore kendo timore nono modok chien mobolore e nyim Jehova ma ji okwane ka gima ok nyal, eka Nyasaye a malo tineno honni madongo ma Nyasaye timo. Omiyo akwayi kuom ng'wono ni ka Nyasaye oyie, bolri anena, go chongi piny mondo walam Nyasaye. Osana jaler, Nyasachwa kendo Wuonwa. Agoyo ni erokamano gokinyi masani. Aseneno badi kendo ayie ni initie. Imiyowa okinyi ni kuom ng'wono kendo kuom hera. Gima ber ma dwang' wakwan ni watime iye to onge. Nyasaye to ibiro abira kinyisowa ng'wono maduong' kendo idwaro mondo walokre emomiyo imiyo odiechiengni. Abiro e nyimi kaka jaricho. Osana wena mang'eny kama asegora e piny. Wene nyithindi mamoko bende mofwenyo e chunygi nosepodho. Mak badegi chak ichung-gi malo. Mi gik ma onge mondo obedie. Abe timna kamano. Aketo dalana kod oda gi nyithinda. Aketo nyithindi duto mawinjo wachni sani. Aketo ng'ato ka ng'ato mochiko ite mondo wachni odonjne. Nyasaye aketogo e lweti. Bed ni otuo kata onindo e kitanda. Bed ni en e safari kodhi wuoth. Aketogo e lweti. Bed ni en e kare mar ofis kotiyo to oneno kendo winjo wachne. Jehova mano ba aketo e lweti. Gimoro amora ma ng'ato timo Nyasaye rie badi mondo ng'wononi maduong' mondo one. Alamo kawuono kayie miwa chuny mar mako ma roho mar Nyasaye otelo e mondo wakaw wecheni mimiyowagi mondo wane gik madongo mitimo. Osana umwa kaka in iwuon ema idwaro. Alami kaka dhano matimo richo to wena kaka Jehova. Weche morem mondo ichopnwa, mago mwapenjo timnwa nyaka ma ok wapenjo Jehova kik wiyi wilgo. Ipar nyaka mon liete gi nyithind kiye. Kel ber nyaka ne jogi mochando mok nyal konyore kendgi. In ming'eyo nyaka pudhe kod rong'onde Nyasaye, rie badi mar ng'wono irgi. Gine teko mang'ongo miloro timo gik madongo. An kod yie malach ni isetimo, tim kuom ng'wono Nyasaye, ok achuno to asayo e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. Akwayi kama intiere ni in bende mondo iwachi ni amen mondo Nyasaye otini, Nyasaye omak badi. Adwa somo wach mondiki e kitabu mar Tich Joote 27 matindo 18, 19, 20. Ndiko no lero kama. Ahiti mager nomedo kudho, omiyo kinyne ne gichako wito gik mane yie oting'o e nam. To ruwe machielo gin giwegi ne giwito kata mana moko kuom gik michiewo godo yie. Kuom ndalo mathoth ne ok wanyal neno wang' chieng' kata sulwe, kendo yamo nomedo kudho matek mi geno mane oyudo wan-go ni dipo koreswa norumo chutho. Koro kane gisedak kuom ndalo mang'eny ka ok gichiem, Paulo nochung' e nyimgi mowachonegi niya, Owetena, dinyocha uwinj wachna mi wawe kwang' waa Krete, to da ok wanwang'o masirani, kendo gik moko da ok olal kama. To koro akwayou ni mondo ubed gi chir, onge kata ng'at achiel kuomu mabiro tho, to mak mana yie ema biro kethore. Mana kaka wuoyo kawacho ni an Pastor Bernard Otieno Owiso, an wuod Kochia. Atiyo tich Nyasaye e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church. Wantiere gi branch Dandora kama antiere ni. Kendo Nyasaye omiya thuolo mondo abed kanyo katiyo tich Nyasaye. Wan gi jowadwa ma Nyasaye nomiyowa mondo watigo, kama oting'o Alex Okello ma wuod Oyule. Bende wan kod Barnabas Ouma ma wuod Otieno. Wan kod Henry Kus Otieno ma wuod Awuonda. Ji adego Nyasaye oketogi e lwetwa mondo wati tich Nyasaye kanyakla. Omiyo aherogi kendo agenogi. Omiyo tim ma wan godo no orwaki e kanisa wa ka. Ka Nyasaye omiyi thuolo to bi mondo wabed kanyakla wati tich Nyasaye. Omiyo aketo nambana no kanyo mondo igo nikech weche ariyo. Akwayi mokwongo ni goye mondo anyisi kama kanisa nitie mondo bi wamakre kwatiyo tich Nyasaye. Be akete kanyo ni ka dipo no ni iwinjo ni gombo mondo Nyasaye oting'i malo kendo ogwedhi, to iwinjo ilawo kendo iyuko bang' injili nigi gima nade ma Nyasaye oketo e lweti mondo inwang' gik malong'o. Osana kotine kod gima nade to odgoyo diriyo, didek, ding'wen kendo kelo gik madongo. Amor kawinjo neno ma jo Nyasaye timo nyaka ne gichak luwo bang'a ma koro ika mar adek ka ni Lolwe TV ka to ma ika modhuro. Paulo ka yalo wach Nyasaye oko ka. Omiyo aseneno gik madongo ma Nyasaye timo ka ng'ato tiyone. In bende obiro tiyoni mang'eny, en oting'i malo kitiyone. Asomo sigana moro mondiki e kitabu mar Tich Joote 27. En sigana mawuoyo kuom thagruok kod chandruok mane omako Paulo kod oganda Nyasaye mamoko. Kendo agombo ni mondo akoni, Paulo nwang'ore chandruogni ok ni nodwaro mondo onwang're, to nikech injili mane oware omiyo nwang'ore e chandruok. Sama noyalo wachni, jomamoko ma ogeno kuom injili ne dwaro ni mondo otiek injili, omiyo nodwaro ni mondo omake mondo otieke ngimane. Omiyo nomake mokete e sel mopogore opogore. Achiel kuom ndalo marach momako gi sani e nambeni ne en achiel kuom wuoth mane gidhiye mondo odhi oyale e chula machielo kendo odhi e piny machielo mondo odhi oyale. En koro omake kendo otweye e yie ka kochalo mabus mondo otere mondo odhi oyale, oyude gi makosa nikech oyalo wach Nyasaye, mondo odhi otere mondo otwe, mondo injili omaki kendo injili otwe. Injili ok nyal geng'ne. Iwinjo, kata obedo ni Paulo noneno masira e nam kane gidhi to injili nochopo mana kare. To thuon wach ma adwaro pog kodi sani en ni Nyasaye to jares. Nyasaye ma jares. Nyasaye pod biro bet abeta jares. Mano kisako gi malo to wuoyo kuom sigana kaka askechego gi jomamoko noneno ni sa koro chopo mondo giwuogi e chula ma giwuogi mondo gidhiyo. Nikech ang'owa? Yamo maber ochako kudho mos ma giparo gima yande gidwaro koro to giyudo. Ne gichako wuoth ka gikwang' mos mos ka gidhi. Kata kamano, wach nobiro matek e nam kanyo. Kendo noyudo ka oganda manyo ni kanyo geno mane gin-go norumo nikech yamo nokudho matek. Onge gima ber koro mane inyalo ne nam ka. Ndalo marabora yamo ywak. Ka yie dwa chomo koni to ne gitem mondo girwake koni. Namo nodagi kendo yamo mager notamore. Omiyo ne giyie ni koro we aweya yamo terwa kuma ohero. Ne gikwang' ka gikia kuma gidhiye. Kendo geno kod chir mane gin go mokwongo norumo te. Nogik kama tek marieko mane gin go gi ujusi mang'eny gi lony mane gin go mar kwang'o yie e nembe madongo. Jotelogo te ujusino norumo moruombore piny. Dhogi nomoko ma giwacho ni koro to githo, kendo geno mane gin go nogore piny aduwa. Onge gima ber mane ginyalo neno mbele. Ka ging'iyo chien, yamo ywak, mbelegi yamo ywak. Ere gima odong'? Tho ema gineno e wang'gi. Ne ging'eyo ni gima koro odong' negi en tho. To wach momora e wach ni Roho ma Nyasaye okele. Paulo ma mabus ochung' e nyim oganda e thagruok ma gintiere godo no to konegi niya, dinyoche uwinj wachna dine ok wawuok Krete kuma nyo wantie, de waling'. Kata kamano, Nyasaye nowuoyo koda e thagruogni, kendo ka nindo ka wantie e thagruok ka, to Jehova nowuoyo koda mokona ni onge ng'ato mabiro tho to wanagow loka. Ema en yie kende ema biro kethore kendo gik mathoth biro lal. Winjie jal motwe nyororo omako bade kama to pod oyalo injili. Nyororo omako bade otwe to pod owuoyo gi Nyasaye. Nyororo otweyo bedene to kata kamano pod Jehova wuoyo kode miye dwoko. Jehova kone niya, iwinjo Paul, in abiro tiyo kodi kendo onge jal mabiro tho. Kone nyithindago eko mondo obed kod chir, kata yie biro kethore to aseyudo yo madwa resogigo, ngimagi ok nolal e nam. Wang' Paul ochung' kendo Paul koro wuoyo kata otwe mana kama. To Paul wuoyo duoko geno ma nyose rumo, ma nyose lal. Ai, amor kod Nyasaye ma jares manyalo biro sama weche tek ka chuny ji ose a ni onge machielo manotimre. Paulo koro weche madongo ma Jehova oketo e dhood chunye. Owacho niya, onge gimoro kata achiel manokethre, onge gima nokethre, onge ngima ng'ato manolal. Yie to biro kethore, to gik modong' kaka ngimau to ubiro golo kaka ber. Dhano chiko itgi ng'icho, giwacho ni yawa, to ma wach manade? Nyaka jajela ma wan godo ka mabus bende koro wuoyo kata kamano owacho weche malong'o chuny ji oduogo giwacho niya gik moko nyalo lal wayie onge rach olal alala to ka ngima wanitie ma jehova okungowa ma wagolo ka jehova noparwa nyadichiel kawuono abiro mondo akoni iwinjo geno mane in go nyalo lal gik mane in go nyalo lal, mwandu mane in go nyalo lal, ngima mane in godo Jehova opando ok nolal. Nikech ang'o? En ema owuoyo ni kata obedo ni gik moko nolal, kata obedo ni weche moko nobed matek, kendo onge ber mane iromo godo, Hosana ma jaduok geno Kawuono wuoyo kodwa kowacho, bed abeda kod chir, oseiko yo modwa resi godo. Hosana oseiko ng'ato madwa biro e hali ma intiere no. Oseiko yo modwa resi go. Kata tuo oseketi piny mosenywasi ma jopiny maneni mosiepeni oseringi mowacho ni kama koro igike no ok ni kal. Akelo Yesu ratego sana ma jaduok geno ka geno oserumo. En e jares obed ni kwang' e nam kod weche matek e iye ka onge gimoro malong'o ma koro ikwan nobedi e nyimi. Litna litna ka geno ma nyo in go oseringo lal. Onge gima ber ma koro ineno. Gima yandi paro ni rom kod gik malong'o oselwar e lo te ma koro idong' kaka inyalo chako koro onge. Lietna mama na chi liel, idong' kar kendi ng'ama dikonyi onge. Ichalo ng'ama nie nam makwang' ma ojusi mar jonam koro ok nyal konyi. Ajuoke madongo ma yandi dhi irgi kibani kod res onge, jogo onge kod res, onge nyalo konyi. Osana ma koro ochung' wacho ni bedo kod chir an Jehova aseyudo yo an Osana aseyudo yo onge gima nolal ngimani no Jehova osekungo akon nyathi kich kata bedo matek machalo nade Osana biro duoko geno kata sikul fee botamore Osana osenwang'o yo mibiro somo godo kata iwuotho mana duk Osana osenwang'o yo midwang'o godo law iwinjo kata inindo mana kech kawuono Osana oseyudo yo mibiro nwang'o godo chiemo owacho ni bed abeda kod chir we luor nikech Osana emotelo mbele ere gima notame ere gima tek mosetamo Jehova kawuono akelo Yesu ratego mochung' e nyim lweny kata obedo mager machalo nade kawuono gima notame onge kata achiel iwinjo mamana ayie ayie abe aneno ndoa ni kethore nikech nyathi pok oyude ni higni 10 wedo kod koko e ot nikech ang'o gik mane iparo notimre kindu pok otimore kawuono akelo Yesu mabiro duoko geno akelo Yesu mabiro miyo iyud nyathi miting'i e lweti oseyanyi momiyi nying mane ok mari moluongi ni in lur winji Jehova golo lur oseiko yo mondo inwang' godo nyathi mondo iting' e lweti obed tuo mosechayi mosekawo nyaka mwanduni momiyo koro idong' nono osekawo gimoro amora osethiedhi kuonde duto midhi nyaka loka miduogo moweyi ni ok nyalre awacho gi sani biro nyalore gima tamo Jehova onge iwinjo kata obed mana gima tek ma jasigu osekayo lake mana nyuolo wacho weche moko ka gigoyo buchegi mag otieno ka giwacho ni ok nonyalre e nying Yesu biro nyalore kata bed mana nyithindo molokore ma wigi obayo wang'a yo. mane giwacho ni kodongo biro mayogi lope mane gidagi ma giketho, kawuono nyithindogo biro bet mangima. Kata winjruok otamore e kindu gi nyithindi, adwoko winjruogno e nying Yesu ratego, gima tame onge. Kata bed ni koko mosebet e kindi kod anyuola, kawuono e nying Yesu, Hosana pod ngima, ratego pod nitie, obiro dwoko gik moko duto te. Nodwoko geno, nodwoko geno, Hosana dwoko geno. Piny obiro matek, king'iyo koni onge, komachielo koni bende onge, isegoyo badi koni kod kocha, onge dwoko, onge geno minyalo neno. Kawuono akelo Nyasaye ma jares manoreso nyithind Jehova e kinde mane gineno matek, ne gikwang'. Winjie niya, jok ma yandi genogo te osetemo gi yoregi mane giparo ni ging'eyo molwar piny. Onge gimachielo ma koro dong' ma ginyalo yudo ma ginyalo wacho nodong' negi. Andiko asomo kama ondiki ka ni nyaka gige mag kwang' ne giwito e nam ka giparo ni mago emomiyo yie koro pek. Gik mane giwitogo te iwinjo ero nolal, to Jehova wacho ni ojusi mane gin godo no ne ok okelo resruok. Resruok iyudo kuom Jehova Nyasaye ma jares. Kawuono akelo resruok, mamana akelo resruok, jaduong' akelo resruok, iwinjo nyathiwa akelo resruok, nyamera akelo resruok. Iluonge ni Yesu ma ja Nazareth, iluonge Nosana ma jatim gik ma onge mabetie, iluonge ni Nyasaye jomocha ma nyalo chung' gi ng'ato ka piny oseweyo, iluonge ni Nyasaye mar oganda mar lweny machung' e nyimgi ka gidhi e kedo. En ema duoko, en ema ogolo gik maricho to keto gik mabeyo. Onyalo duoko geno moserumo. Kawuono akia gima thagi kendo gima chandino bende ok ang'eyo, to gima ang'eyo en achiel kende, nosana koluongi to gik malong'o timore. Odwa duoko ni sani wi nyathiwa ok osekethore maditam Nyasachwa ni duoko. Kawuono Yesu ngima, kawuono Yesu nitie, kawuono Yesu nyalo, kawuono Yesu timo, kawuono Yesu chango, kawuono Yesu waro, kawuono Yesu duoko, kawuono gwedho, kawuono ting'o malo. Mamana, minibedi achiel kuom oganda miting'o malo sani, minibedi achiel kuom nyithi Nyasaye mireso ngimagi, minibedi achiel kuom nyithi Jehova miting'o malo. Iwinjo kata osekethore, Jehova ngima, kata oseduore, kata oseduore, Jehova pod nitie, kata osekethore, Osana pod ngima. Aseneno nyithind kiye madoyone mana ji ka goth go e pewe, gima gikonyre godo onge, gidong' kendgi, ng'ama pargi onge. Winjo nyathi kich, Osana nitie, biro resi. Aseneno jomoko ka gichaki otamore, gisetemo gi yore duto magi a nono. Abiro mondo awachni, Jehova pod ngima. Kama osetami migikieno, Osana biro chiwo dwoko. Obiro chako gi kanyo mondo okel geno moserumo. Arwako kuomi chir, bed kod chir. Manyo Paulo owacho ne askeche gi mabuse wetegi. Okoni Jehova nyowachona ni wabed abeda gi chir, kata yie wiwa achiel kende ok nolal. Iwinjo hali, iwinjo pek, iwinjo okang' mikadhe saneno, ichalo ng'ama twejo got, kaka itweny otamore, kijoro tiendi ok chorre. Winji, onge gima notam Nyasaye e wuodhi no, odhi gowo kodi loka, inine gik madongo mosana timo. Aluoro Nyasaye nogo, nanene kochung' koda ka piny osedwang'nya, nanene kotimona ka piny oseweya, nanene kopara dalawa ka sibuoyi oroma, nanene kochung' koda ka nyiero kod seyo oroma e dala. Nyasaye maratego maparo nyithinde, naneno kochung' koda. Kawuono kanyalo wuoyo kuom wach mang'eyo matimo gik madongo, yiena mondo ajiwi, pok okethore maditam Nyasaye, pok okethore ma Nyasaye ok dichung'go. Skul fee ok ditame yudo, chiemo ok ditame manyo, Law ok ditame kelo, ot ok ditame gero. Obiro timo gik madongo. Ohala ma ichako matin no, abiro kete mondo obed maduong'. Awuoyo nikech ang'o? Aseneno gik madongo, gik ma Nyasaye oketo e chenro mondo otim ne nyithinde. Chunya mor manade gi jo Nyasaye moketo chunygi ni Jehova no kende ema ni kod dwoko. Iwinjo? Ang'eyo ni isewinjo matek, to kawuono, ai kawuono Jehova okelo gik ma onge mondo obedie. Chunya mor, Nyasaye maratego no pod ngima. Osana pod timo gik madongo, enotimni kawuono. Mamana, kata bed bed tuo matek, mama mosetamore ni onge gima long'o ibiro yudo nyaka ichop kar tho. Osana wacho niya, kata yie wiyi achiel ok nolal, obiro chung' kodi, enokelni chang. Iwinjo mamana, chunya nyisa mondo abi awachni, kata obed geno ma nyosedhi, Osana biro dwoko. Obed chiemo ma nyobet ma onge, Osana biro chiwo. En ema osereso nyithinde. Kadwa mana dhi wuoth e loka, to visa otamore, Osana biro dwoko. Obed tich mimanyo, to pok iyudo kuom ndalo marabora, Osana biro chiwo. Kaka ikonyri onge, Osana ni kod dwoko. Gima tame onge kawuono. Iwinjo? Nikech Jehova ne pod nitie, kendo pod ongima, kendo pod otimo. Akwayi ni kiyie kuom injili ma wayalo, to chalie kod muofu manye okwecho e bath yo, owinjo ni Yesu kalo, to chomo Yesu no tir, mowachone niya, adwa nachak anen kendo. Hosana wacho niya, iwinjo, chak inen, nikech teko mar reso nyithind Nyasaye Yesu osemiya mondo atimni. In bende kawuono teko mar golo wach matekno osemi kendo oseketi e lwet Jehova, obiro timoni ono. Alamoni sani mondo ine gik madongo, alamoni sani mondo iyud resruok, alamoni sani mondo inwang' gik malong'o ma Nyasaye oseikoni. Go chongi piny mondo walam Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa, abiro e nyimi sani mana kaka nyithi Nyasaye nobiro ka ginie nam kendo gijony, giol, gidenyo, ok ginyal gimoro, yamo kudho no ginyal. Kawuono Hosana, ng'ama nyalo golo yamo gapaka mager obed mar ang'o? En mana in. Aketo mama ni sani lweti, owadwa ni aketo e lweti, aketo kijana kod nyamere ni lweti. Chung'u kode Nyasaye mondo itimni ono, change kitanda mare midekre, miye gik ma onge mondo obedie. Chung' kode kendo makne yembe mafuto matek, kelne ber Nyasaye. Chung' kodwa weche te mago mwalame timnwa, kata ma ok walamo Jehova medi mondo nyingi onwang' loch ok achunda sayo e nying Yesu Kristo ma Jawar. Amen. In bende akwayi ni kiyie kuom bolruok kendo horuok, timruok nono kendo dok piny, Nyasaye maratego mondo umi, Nyasaye mondo ogwedhi. Goni amen ka in kod yie ni osetimore. Awacho ni karamo an ma awuoyo kodi gokinyini kendo tich abich ka tich abich Nyasaye omiya thuolo mondo achung' e nyimi kakelo weche malong'o. Iwinjo, aketo nambana kanyo mondo igo mondo wang'adre rieko. Nyasaye nobiro miyowa thuolo mondo walam kodi e wach manade. Gima tamo Nyasachwa ni onge. Neno ma ji osetimo osemiyo chunya oduogo kendo mondo ka ng'ato mosegochona gi pinje te obed nyithindo ma a South Africa ma a West Africa kata ma a loka iwinjo Nyasaye ne biro locate biro manyi biro maki kod lwete jochiende maricho mag anyuola mane odagi ni ok wanago okang' iwinjo Osana osebiro en kende en ema en jares en oreswa e wach matek mantiere no omiyo akoni ka jachir ka aseneno kendo asebedo janeno mar wachno bi mondo walam Nyasaye kanyakla arwaki kanisa mondo ibi wan kod gik mathoth mwatimo kanyo to akwayi mondo ibed achiel kuom oganda ma bende biro wacho ni nachung' gi injili to aneno gik madongo ma Nyasaye otimo Osana mondo ochung' kodi Osana mondo ogwedhi Osana mondo oting'i malo Osana mondo opari e kanisa wa kanyo Nyasaye oyiena mondo wabed gi bishop marwa Julius Otieno ma wuod Odondi wabiro tiyo kode kanyakla nikech obolore e nyim Nyasaye akwayi kuom ng'wono kama intie ni in bende mondo ibed achiel kuom oganda matimo neno Jehova go nambano wawinjre weche moko tine Jehova mondo ine weche moko Nyasaye noresi Nyasaye noting'i malo Nyasaye nopari Nyasaye nomak badi wach matekno aseneno ng'wono Nyasaye ng'wonono mondo obed kodi bed kod chir. War mondo ine gik madongo ma Jehova timo. Wanalam ine gik madongo ma Nyasaye chung'o kodi. Ka ok kamano, Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Amen. Natego wang'a.